Gikone Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya odok kendo chako tiyo kod apise mane do kume ni ok onyal donje kuom ndalo 60 mar ne chiwo thuolo ne duol makelonera mibadhi EACC mondo onon mibadhi mane miene koloso bang' dok e apisi no. Natembeya osingo keto mahino e tijene mar neno ni ochopo chenro duto mane owinjo bende ni timore e kinde mane do ogoye marufuku ni ok onyal donjo e apis no. Gavana no kata kamano ohum gimomiyo duol makedo kod mibadhi EACC ne ok ochopo e apise mar kaw maling'ling mag neno mane gikoni tude kod mibadhi bang' doho ne miyo gi thuolo mar timo nonro e apis no. But in the spirit of transparency and accountability, I keep on challenging those honjos at EACC to really come out and tell the world, like they've always done, when they raid people's homes and offices, to say we went to Natembeya's place and we found this much money, we found that, we found this, and that's why we took him to court.